Mago motende kod weche ma osebedo kadhi nyime duond bura mar Jubilee. Kamoiro ni ywaruok e duond bura mar Jubilee okawo ndamo machielo bang' apis japuodh duond buche siasa e pacho ka Registrar of Political Parties ma otelgi kod Ann Deritu puodho winjruok manyocha ne ochopie gi kuku mar tend Jubilee manyocha obago romo chieng' tich abich mokalo. Oboke mar winjruok nyocha ne opedhi e nyim jandik duond buche kendo oriwo koda kamar thicho oko mane jagoro maduong' mar duond burano Jeremiah Kioni kendo lemo no make kod Kanini Kega e yor kojolo. David Murathe bende nyocha ne giyiere mar gwetho oko kendo thuolo mare ikawo kod jaod bura Aden Keynan. Jakeno Kagwe Gishoni bende nyocha ne giyiere mar thicho oko. Kata doko ni Kioni nyocha wacho ni romo no matich abich nyocha ne okopuodhi. Jandik duond buche siasa to wacho ni en romo manyocha ne oluwore kod chik matayo duond bura mar Jubilee. Jandik duond buche siasa kata kamano kwayo jotelo manyien ma oyiergo mondo chiw ler e wi okenge mag tieko lwenje manie ei duond bura mar Jubilee kendo jogo ma othicho oko nyaka mi thuolo mar chwalo ng'ur margi.